adwa mi figures moko kae. Yes. King'iyo safety mar nuclear ni, en mamalo molomo gik moko te. King'iyo jok motho, fatalities, ma wuok power plants, gibedo ipimo gi gima dho ngere wacho ni deaths per terawatt hour. Yani ji motho kuom terawatt hour. King'iyo gik machalo gas, to ji adek tho per terawatt hour. King'iyo gima chalo coal moro magolo stima cha, maka mar coal mikunyono. Yes. Ji 26 to kuno. King'iyo hydroelectricity moro ma wan go Kenya kae, Kindaruma gi nigo. Onego ji 1.3. Achiel point gi nukta adek. To king'iyo geothermal, to onego 0.2. 0.2 gi dho ngere. Jo ang'eyo 0.2. Ngeche ni waonge gi dhano 0.2 but motemo wacho en ni thoe tin. Kabisa. Fatalities tin. Koro king'iyo nuclear, oromre gi solar, 0.02. To nyalo mar nego ng'ato tin kuom nuclear. Tin moloyo mogik nikech wind en 0.04. En diriyo mare. Electric power ni wacho na achiel. 1. Okay. Achiel 0.3. 0.3. Okay. But ni tek mondo wawit ngima kokalo kuom nuclear. Tek ahinya nikech chike moket gi IAEA gi regulations makoro ungo gibedo ni board wan gi gimolong ni legal framework e Kenya ka. Exactly. Mamiyo thoe dhi bedo matin nikech comply gi chik maduong' mar UN. Ok apply gi chik maduong' koro thone tin kabisa. To wang'isu gimoro kendo. Mantiere gi regulation ma lich ahinya mondo kik ji thoe. En iluongo ni aircraft, ndege ma ufuyo ni. Ndege ni en regulated gi UN, en regulated gi ji mang'eny kabisa ma en king'iyo ndege mifuyogo, king'iyo mtoka, king'iyo gari la moshi, en miwacho ni en the safest. To kata gima safe e piny kae, accident nyalo timore. Dong accident man ndege nyocho timore ginene kae. Indonesia, India. Chakre Januari nyaka sani, ji 1000 moko madhi 5 osetho e ndege. Yes. To wacho ni en the safest. Yes. Mtoka ma waringo go ni piny ngima every year, higa ka higa, ji 2 million tho e car accidents. So accidents gitimore. To koro ka ji 2 million tho e car accident, pok ne wawinjo ka ji wacho ni kik waringi mtoka. Koro nuclear ma en 0.00. Luoro mar nuclear ni nobiro ka ne nitie bom manogore Hiroshima gi Nagasaki 1945. Koro ji paro ni en kamano. To nuclear ma watiyogo ni opogore kabisa gi ma Hiroshima cha. Nitie gimoro ni enriched, loso uranium malose ni. Enriched, mondo los go power. Miloso go power ni enriched to 2 to 5%. Okay. Ata mala 2 nyaka 5 emiloso go ginene. Teko mar stima mar nuclear ni. Yes. To mar bom cha en ata malo 90%. Koro mae mantie kani ok nyal loso bom kendo ok nyal muoch kaka bom. En only 2 to 5%, macha 90%. Koro jowawe paro weapons of mass destruction. Ena kaka donge chuma gi iloso go mtoka kata chuma iloso go pala mitiyo go e ot, to chuma binyalo loso go bunde manego ji. Yes. En kamano. Koro nuclear ni binyalo loso go bom. To loso go bom no en very difficult. En gimoro matek ahinya. Ok ne ka jo Iran kane temo to pok gichopo. Gitemo matek ahinya to pok gichopo. Loso bom no en gimoro matek ahinya. Koro ma wadwa tiyo go ni eto en tie